penja laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu macha chendo ni en Ruth Otieno en morna mokalo mar bedo kod odiochieng' makawuono ka waduogo mbaka kendo wapuonjre wang'e kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech chendo ni wawacho ni ngima en mwandu yiena mondo mi arwake wendo wa obonyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye en jalonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel machiegni penj laktar. Erokamano Ruth, an nyinga Dorothy Molo, an jalony e weche mag dang'ni mag paro kata counseling psychology anya Ugenya kendo okeo kanya kwar kora adongo Kisumu Manyata. Erokamano nyamoro mar bedo kodi e chendo mar penj laktar kawuono diher mondo mwago mbaka kotenre kod weche mage. Kawuono wago mbaka kotenre weche mag dang'ni mar paro kwa wang'iyo matut e weche mag nindo. Yes. Weche mag nindo tiende ni nitiere tudruok e kinda dang'ni mag paro kachiel kod nindo wang'iya ne tudruok mantiere kidario gi koka wapog gi koka wachak wariw gi kendo. Wachak gi gima kelo gi kamoro achiel. Dang'ni mar paro kinyal poge gi nindo. To nitie nindo ma kinindo tichiew tiwinjo kiol mano kinindo. To sami chiew koki ka dendi ok oyueyo maber sama ni nindo ko obwongo ni kata ka engine mar dendi ma en central nervous system ko no ko oyueyo maber sama nindo cha to mano nyiso ni kichiew to dendi ok oyudo yueyo mano nego bed no yudo mondo mi oiki oketi makare kata oketi mondo mi the next day ichako tiyo maber. Koro gimomiyo gigi bedo kamoro achiel en ni ka isekoso nindo moluwore kendo gaming'a iyudo ka koro dendi wengni obwongo ni bende koro chako olo iyudo ka koro in ng'ama waluongo ni fuse wang piyo ng'ama iye wang koro iyudo ka gigie bedo kamoro achiel ich wang koso nindo olo dang'ni mag paro chuny mayudhore gibiro kamoro achiel gi koso nindo kata nindo to sami nindo to dendi ok oyueyo obwongo ni ok oyueyo inyalo nindo adier kendo inyalo nindo 8 hours lakini kichiew to kinindo dendi ok oyueyo obwongo ni engine mar dendi ok otimore nade ok oyudo yueyo monego bed no yudo. Koro mano ema kelo gibedo karachiel achiel kel achiel koro giriwore kamoro achiel ka giwuotho kamoro achiel to gihinyo dhano. Kanye madwani mondo mi lerne ji kora Ramogi Ajwang' nikech de waher mondo mi wang'e matut gima timore momiyo ng'ato nyalo nindo mi wachi ni onindo seche 7 kata onindo seche 8 to kochiew to owinjo ka pod dende ol owinjo ka pache ol pod ok onyal tiyo makare wako we adwoki chien mana matin seche ma inindo obwongo ni yueyo dendi yueyo ang'o matimore e dendi seche go kata system ni seche go ang'o matimore e obwongo ni seche go ma ang' no mikinindo maber ka nervous system ni obedo makare to kichung' titegno nyaka pachi tang'o mok timre momiyo inyalo nindo to pod ichung' ka iol pod ichung' iwinjo ka dendi ok ber kata matina mulnago mana matut matin mondo menyi kwa Ramogi Ajwang' owinje makare. Erokamano Ruth. Koro wachak gi ji wacho ga ni an gi routine mar nindo. Koro routine mar nindo ok nyis ni mani nindo. Routine mar nindo yudo ka ng'ato wacho ni an kochopo saa 3 tadhi nindo. Kochopo achiew saa 11 ora achiew saa 10. Lakini kata kochiew onindo saa 4 monindo ga pile no to samo chiew cha to yudo ka dende timre nade dende podo jony kendo oyudo ko yuare sana mondo mi chung kitanda oyudo ka en yuarruok dende ojony pache ojony jomoko chiew ka chuny gi oseyudore chuth nikech dongere wacho nitie hormone moro miluongo ni cortisol mano hormone mar stress. Cortisol no idho ga kar saa 11 gi saa 12 kanyo iyudo ko ng'eny kabisa emido ka ng'ato chung to eno chunyo se yudhira yudha chuth emomiyo jomoko wacho ni okan a morning person manyiso ni okachangamka ga gokinyi ahinya ok ni okachangamka gokinyi en mana ni gimoro matin ni nyalo miyo muoch mochwanyre kabisa koro mano ng'amo nindo to koyueyo nitie nindo to nitie yueyo. Koro gima timore dend dhano niya sama idhi nindo ka in gi paro mang'eny e dendi sana obwongo ni ka in gi paro mang'eny dendi bro jony ibro nindo mar del lakini ok nindo mar obwongo idhi nindo lakini idwa kao dakika kendo mana seche mikwano maber mondo mi nindo teri sama gini kawi nindo ni kawi dakika mang'eny mondo mi nindo teri nyiso ni obwongo ni penjore waket gini mondo mi oganda olewa matut wach ka gima ka ng'ama nigi kompyuta to kompyuta ni iyawo gik mang'eny e kompyuta ni iluongo gini files iyawo gik mang'eny e kompyuta ni koro sama idhi nindo to mondo mi obwongo ni olore mondo mi orwak oyaw ni yo kata oketi mi yue maber mondo mi oyaw ni kiny obwongo ni timo gimiluongo ni closing of these files oloro
to koro kochopo kar file mokwongo to kodhi loro to yudo ni file ni ichwanyori gi Ruth ni pok itieko godo owe file no. Kodhi file mar ariyo chako yudo ni baba unonyisi wach moro manoko donjo ni maber. Wach no podi mako file no weyo. Ochako dhi file moro. Koro imagine ka files gi gin karibu 1000 nikech gigi magi files mikanoga nyaka nyathi ng'e wuoyo. Ikano gigi tetetetetetete. Koro we mopogore gi motimore odiochieng' machieng' no. Koro plus makaka tetete yudo ka koro files ni ng'eny. Manyiso ni samidhi nindo obwongo ni oklor. Filing ok timre gi kaka oklor. Manyiso ni kidhi sami pok ichiew yudo ka dendi ojony nikech obwongo ne tiyo to dendi to ne nindo. Manyiso ni ok inindi. Koro manyiso ni samidhi chiew tiyudo ka iol. Koro gini koendelea matut yudo ka koro badang' ni mar paro donjo, chuny ma yudhre donjo, chwanyruok ma ng'ato chwanya ovyo ovyo, ng'ama chunye tin donjo. Iyudo ka tuoche bende koro matindo tindo wich bar ma ok rum bende donjo. Koro sami penjo ni ang'o makelo gigi kelore gi gik ma wakane chunywa. Mikane chunyi matut mokinyis ng'ato tibet gode chunyi. Koro sami dhi nindo to dendi ok yue. Dendi ringre ni to yueyo. To bwongo ni to neno kendo tiyo. Ruth. Moro ka wanyalo weyo weche mag gik ma ng'ato kane chunye. Nitie gik mang'eny ma bende timore e kit ngima oganda. Iyudo ka kopogore koda gik ma ng'ato kane chunye kuom ndalo mang'eny. Samoro kaka ngima dhi, samoro weche mag stress mag dak, kata weche mag family, samoro gin weche mag tuo. Tiende ni nitie gik mang'eny mokalo manyalo miyo ng'ato ok ninde yo makare. To seche ma ok ninde yo makare nyakora Mugia Jwang'a, iwinjo ka jalony marwa onyiso wa ni dendi ok dhi yueyo kaka dwarore, pachi ok dhi yueyo kaka dwarore, hormones monego beni golo seche minindo no ok dhi gol. Koro rocho kaka idaka, rocho kaka ngimani mar odiechieng' kod odiechieng' thoro bedo. Wadonja ne weche mag sleep hygiene. Sleep hygiene mana kaka nachako gi wacho kachacha, ibodo ka thoth oganda ong'eyo ni sleep hygiene nyiso ni anindo sama chal kama, achiew sama chal kama. Mano gimoketo. Lakini bodo sama wacho ni anindo sama chal kama, achiew sama chal kama, to kodhi e kitanda to pod nindo ok tere mapiyo. To kata sama odhi e kitanda iyudo ka koko mako simu. Sleep hygiene kech pache ok yue, wi obwongo ok ti. Koro gidhok moro wacho ni doom scrolling. Iyudo ki scroll to gigimit nikech gimiyo pachi gimiyi mor moro. Mana kaka iwacho ni nitie achiel ariyo adek matimore odiochieng' kata matimore e utewa kata matimore pile pile. Gik miromo godo pile pile mawadhogore godo pile pile. Koro sama iwacho ni in gi sleep hygiene miwacho ni anindo oda ji ninde sama chal kama to ji chiyo sama chal kama. Wan wachiemo kama wachiemo ma clean, watimo ga exercises, lakini penjo maduong' en ni sama itimo gigi te to kichiyo gokinyi biwinjo ka dendi oyueyo, biwinjo ko bwongo ni en clear, ineno onge paro moko ma ilongo ni overwhelming. Ipar my way. Winjo ka, and then again, samichio gokinyi, onego beni winjo ka you're not at the edge. Onge gimoro kata ko otimore, to kiwinj kimuoch. Okiwinj ka imako gik moko mapiyo piyo. So, ka in ng'ama wacho ni in gi sleep hygiene, ng'iya ne gik ma wacho gi. Alafu idogi kama intie kaka ichiyo ga kiwinjo ing'iya ne nikech sleep hygiene ka in godo kata kiwacho ni inindo ga maber, anindo ga maber. Boido ka ng'ato nyisi ni Ruth, anindo na yot lakini kochiew to ol. Koro magi gik madwaro mondo ganda wang'i, samo nindo kata mana saa 3 no, kochiew saa 11 mowacho no chiew ga pile pile cha. Owinjo nade samo chiew. Of course ok ni pile pile iboga chiew ka dendi oyueyo, pile pile okibiga chiew ka imor ka in gi jingo mondo mi idonjo odiochieng' machieng' no. Lakini ka gino nyalo timore more than 3 times in a day, in a week, to mano ok ber.
kar sleep hygiene ka thoth ne winjo kiketo maine weche mag seche ma ng'ato ninde kod seche ma ng'ato chiewe. Ok ang'eyo ine jalony e weche gimoro nyalo nyisowa ni kopogore kod seche ma ng'ato ninde seche ma ng'ato chiewe. Winjo kimulo exercise matin, awinjo kimulo weche mag eating right kata chiemo makare e yo matin. Kopogore kod mano ang'o kendo gini ma wanyalo keto kanyakla mondo wawach ni sleep hygiene ma kapo nono ni okoluwe yo makare to ang' nokel nindo marochorecha. Nindo marochorecha ema ang' nokel dangni mar paro. Dangni mar paro ema ang' nokel ngima ma ok kare. Tiende ni en gimoro achiel to nitiere kaka onyuolore. Gima duong' mondo ng'at mama onego jowo tim scrolling simu kidhi e kitanda. Wawe simu ket kachacha to in nind ka. Mano mokwongo. Nikech sama ichako scroll simu nigi light mawuok e simu no iluongo ni blue ray. Light no owuon kata light no kende nyiso obwongo ni piny pod odiochieng'. Mane signal ma light no ore obwongo. Piny pod odiochieng'. Manyiso ni onge tiende nindo. Piny pod odiochieng'. So sama piny pod odiochieng' cha nitie hormone moro miluongo ni melatonin. Ma onego bed ni wuok sama piny oyuso. Ng'ini melatonin ni dend dhano nitie gi sache. Emomiyo yudo ka joma chon nong'eyo sa. To ok ni ne gin gi sama ging'iyo, ne ging'e sa, dendgi ong'e sa. Koro sama piny yuso, sama chieng' wuok, to obwongo ng'e ni sani chieng' owuok, onego bed ni chiewo. Sama chieng' gore piny, to obwongo ng'e ni chieng' gore piny onego bed ni wanindo. Koro sama idhi tiyo gi simu, to ka piny oseyuso, tidhi tiyo gi simu. Light mar simu cha dhi oro ne obwongo message ni piny pod odiochieng'. Manyiso ni melatonin cha ok dhi wuok e yo makare. Kata ok dhi wuok e sama onego wuoge. Manyiso ni nindo ni dhi bedo mokethre. To once ni nindo ni okethre mokwongo, mar ariyo, mar adek, obedo gima koro ing'iyo godo. Mano mokwongo. Mar ariyo, kochopo sa nindo, kik wanind gi simu e bwo pilo. Oganda wa moko nindo gi simu e bwo pilo. Kata koko nindo gi simu e bwo pilo, to nindo gi simu e bathe side bed ka. Oketo simu kanyo, to nindo ka. Kinyalo keto simu, wachni kata ka in gi wardrobe moro, kinyalo keto simu mabor gi dendi matin, to ket simu mabor gi dendi matin. Kinyalo sime to sawa. Kinyalo sime, to kata mana on silent mode, nikech samo dhi ywak. Nitie jomoko maluongore ni light sleepers. Ni eno nindo to kata kilwaro sindan, to winjo. Koro gima timore king'eyo ni in ng'ama chal kamano, to simu cha kik ikete vibration, kata kik iwe simu no obed gi sound. Nikech WhatsApp text bro donjo, message dhi donjo, gigi dhi chiewi. Koro mondo mi inind maber, kaw simu no on silent mode, kete kuchocho. Rule number 1, wawach ni ng'ama onego manyi, onge emergency mora ma dhi biro past sa 3 to sa 4, to sa 12 gokinyi. Mobiro ka jinindo no kinyi dilgo gokinyi. Wamake kanyo wakawie yeyo, waduogo bang' thuolo machuok mokalo, wabung'e ne gigo manyalo miyo ng'ato ok ninde yo makare, ma bende ang' nyalo kelo ni dangni mag paro. Kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajowang', kik isud kata matin. Kupata huu wimbo kama sikiza tuni yako, bonyeza *812 *789#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. 111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owargachi. 111 Jumapil sa 12:30 odhiambo. An Pamela. An jaodi. Jaoda.
Aneno ka pasani osechako wilo wiu. Ter mzigo ni kumanyisi no. Kichopo kanyo gidhi midao. Cash. Simple. Dweche adi? Dweche auchiel. Be iseng'ise? Development moro timi thuru ka. Une mabiro dongo. Nyithiwe mabiro tie gigi. Juma ka juma wayudo Jeep. Ngima lokore. Chunje yudo geno. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa. An Roda Nyarko Kitmo. Ken the DJ kod an Ben Otiende. Kawatayi e yor yie, lamo, pako, kod lokruok mar chuny. Okinyal dong kaka ne in. Nyaka ruoth chikni ite, mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in. Biya. Injili kalo. Mungu wetu ni wa Chak Sabato ni gi ng'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru, biuru. Na sisi watoto, turukaruke na Yesu. Ma Injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, RS achiel okinyi nyaka saa 3 okinyi kod an Lorina Chen. Nidaren mondi mi aduoko sani. Nitimo kamano nang'o? Anabiro wacho ni natimo gigi te nikech dana no wacho na. Matinde ni gik maricho richo gi ine timo dana. Nodwaro ni mondo en oketho odwa, to kendo nodwa ketho moro amora ma wantiere go. Nokodew kaka wabiro winjo. Bang' timo gimoro amora misetimo kae, ok apar ka wanyalo ng'uono ni kata matin. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Kawuono wang'io kacha weche mag nindo kachiel kod dangni mag paro. Tudruok nitiere kanye. En ang'o momiyo ng'ato nyalo bedo kod dangni mar paro ponono ni ok onind makare, to ponono ni osebedo kod dangni mag paro. Rochruok mage madhi bedo e kit ngimane. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'io kacha gigo manyalo miyo ng'ato ok nind e yo makare. Namba 1 wayudo kacha weche mag simu e maneja lony marwa pod leronwa. Ka wawere kod simu, ang'o gini kendo manyalo miyo ng'ato bedo kod nindo ma ok kare ma ang' no kelnwa dangni mag paro. Chiemo bende kelo koso nindo maber. Sama ichamo chiemo manigi mo mang'eny to ichame immediately tidhi nindo bende ok ber. Nikech sama idhi nindo cha to digestion ok timre yo makare. Chiemo cha ok regre e yo makare. Manyiso ni obwongo ni dhi bedo mondo mi obed alert mondo chiemo cha oregre. To sano be sadhi. Iboyudo kae emomiyo thoth ji chiewoga around kochopo saa 7 to saa 10 kanyo. Yudo ka nindo rochore ahinya nikech sama obwongo ni onego bed ni ikore mondo mi ibed prepared for kiny, otimo digestion. Mano mokwongo. Mar ariyo, modho pi mang'eny bende. Sama idhi nindo, kichiegni dhi nindo, kik imodh pi mang'eny. Mar adek bende, sama ichiemo, chiemo motieno ok onego bed marasika. Chiemo motieno ok onego bed marasika. Kidwa siko chiemo to sika godiochieng' mondo mi dendi obed gi time mar rego chiemo no mawuog e system ni maber. To gotieno chama mana matin. Kisechamo matin, samoregore dendi cha, iyudo ka
obwongo ni bende mi time mar nindo. To malong'o ahinya mawachoga kendo ma ahero nyiso ji ng'ato joma ni dala ka in kineno ka odiochieng' mane in godo yudo ko opong' ahinya isego achiel achiel iriwo gari gachiel mondo mi wuog ariyo to gigi wuok mana 40 koro ichako pode matin mondo mi iyud answer kata gik pachi in gi paro mang'eny godhiambo kochopo godhiambo kata in kendi kata in e town kata in e dala kamoro amora ma intie kaw 10 to 15 minutes ka ng'eny kata ka tin to wuothi to sami wuotho no wuowa kendi ka ng'ama joma chon dewa giri kwere wa giri ni yudo ka ng'ato keto lwete toke kamae to wuoya kende ok ne giran kata ne wigi dhi marach mano therapy mane gitimo chon wuowa kendi to ng'ani to otimona kama nango to gini koko timre kama to dhi bedo nango to kiki wuogigo gi chunyi wuo ka ng'ama wuoyo gi ng'ato mi wachi mi gol mi medi mi keti mi wachi mi gol mi medi mi keti idhi yudo kidhi nindo gotieno gi kaka ose reduce makang' idhi nindo tiyudo ka inindo mayot kata inindo e yo mayot. To rawere kata jomoko bende manyalo ndiko pachgi piny dho ngere luonge ni journaling kata keto pachwa piny. Kinyalo ndiko pachi piny bende ber, kaw buk moro ket pachi piny. Koro mano the difference ni kiki kete gi kizungu maler, kiki decorate ginie kaka gikanie pachi ka e kaka igologi e kaka iketogi piny. Koro mago e yore kata chiel ariyo adek moko maka jowa oluwo to yudo ka konyogi mondo mi ginind maber, nikech kok inindo maber to dendi chako bandi nindo, to kochako bandi nindo to wadonje dang'ni mar paro. Yes. Wantiere ga kod weche madhi nyime kit ngima oganda. Yudo ka samoro nitiere jomoko mantiere kod tuoche mopogore opogore kaka diabetes, tuoche mag skari ma ang' nochune mondo mi ochung' sate kodhi olo pi. To seche mochung' ni yudo ka nindo ne bende koro rochore. To seche morochore ni chandruok ma wawacho ni koro jogo mantiere kod chandruoge aina kata conditions aina gi dinyisgi ni mondo mi gitim nang'o mondo mi kik gichung' kinde ka kinde ka gidhi olo pi mondo mi nindo gi kik rochre ahinya. Erokamano. Jok ma nigi conditions mopogore opogore mana kaka no wacho kik imodh pi mang'eny ahinya ka kichiegni gi nindo, mano mokwongo. Mar ariyo bende chiemo bende michamo, nikech mano bende dhi affect system mari sami dhi gorie pien cha. Koro mondo mi kik gichiew ahinya, sometimes nitie moko okinyal geng'o. Koro mokinyal geng'o to weya obedi kaka obedo kitiyo gi yedhe. To minyalo geng'o kaka modho pi, kaka golo simu, kik ibed gi simu machiegni. Mago gik minyalo timo achiel ariyo adek kaka in owuon mondo mi nindo ni obed improved. Kik inind gi paro mang'eny e wiyi, nikech sama idhi nindo gi paro mang'eny e wiyi sana waluongo ni the fear of unknown. Fear affect bo kidney and liver. Koro mago ka in gi luoro moro bende yudo ka kose affect internal systems ni tido ka lach wuok mang'eny, nikech ibedo ng'ama en alert seche te. Koro punguza pi sami dhi nindo, kise madho yadhi to sami nindo gol simu. 30 minutes to sleeping time mano ber. 30 minutes to sleeping time can work. Koro punguza simu, chaka punguza gi ng'ama dwa mi stress sami dhi nindo. Gimora mora madwa mi stress kochopo sa yueyo iketo kando. Ne wantiere kod picha moro maber ka amanyiso gigo manyalo miyo ng'ato ok ninde yo makare. Ok ang'eyo kwa nyalo yude nikech aneno ka nitiere moko ma bende wasemulo to moko bende pok wamulo. Moro wanyalo ng'iyo picha ni ka ni mulo nwa kacha weche mag stress, weche mag dang'ni mag paro. Ok ang'eyo kaka ng'ato nyalo control stress nikech nitiere gik moko ma ok inyal
okinyal wuondori nyithindo nitiere dala okinyal wuondori nyithindo ok nitiere dala samori pokichulo tidwa lorni to kibi wuondori ni omana onge go gik mamiya paro ok adwar nitiere gik moko ma ok wanyal wuondore ni ok timre kit ngima manyaka wafesi kaka wadwa handle game ibro nyisowa weche mag chiemo bende winjo kimulonwa kacha akachiel kod sukari ma waketo kaeto wang'ia ne weche mopogore opogore kaka mane mapok wamulo tuoche mag ich tuoche mag ich ma thyroid kanyo pok wawacho matin chronic pain tuoche mag hernia tuoche mag tuoche mag adundo tuoche mag adundo wewe mule matin kar diabetes kachacha koro wach tuoche ma wach kar hernia kanyo thyroid gi gut mago tuoche ma manie idel to tuoche manie idel kaka wacho kaka gut bro mi acid iluongo ni acid reflux kata leny mano nyiso ni gimi chamo tichame sadi tichame nade tini idhi nindo sadi bang' chame to tuoche moko makaka maiyego to ka ng'ato nie thieth koluwo kaka daktari nonyise to nitie gik monyalo punguza kochiegni dhi nindo mano kobiro gi ka wang'iyo gi tuoche ma kawaida go to nowacho ni poor sleep schedule sama idhi nindo simu in gode bathi ng'ato dwa gocho seche te ng'ato message odonjo i expect call moro kapo ni call mani expect can wait for tomorrow nindi kar simu mirito no nyalo rito kiny nindi ket simu no kuchocho keten silent mode assume no onge nindi lakini koro kwa biro gimani wacho mag gik mok gengre in gi stress nikech oti dhi lor nyithindo dwa school fee achiel ariyo adek makamago donge one mago stresses manyaka be ma wan godo pile the only apart mama penjo ga ji pile iikori marom nade nikech current to mani ng'eni gima nyaka itim every month ka school fees to owach kaka ma wachako tamwan donge to wan gi nyaka dwe mar adek mondo mi wadonje e tamtu kata ka nidwa kwa ng'ato pesa tirito mana nyaka kawuono sama skuli yaoni kore ka en emergency nikech skuli yao kawuono skul to nolor karang'o Oktoba koro I think nti seche moko ma koro nyaka kwa wuoyo e weche mag dangni mag paro wuoyo e weche mag stress gi nyaka wabed ni koro wang'iyo gik moko achiel kachiel kana ng'eyo an kaka Dorothy na ng'eyo ni nyathina dok skul dwe mar achiel olor skunde dwe mar 10 takar tarik 25 kanyo donge ka ng'eyo ni nyathina idwaro 20,000 kata idwaro 15,000 to yuto na ok nyal miya yud pesa ni within a month mano nyiso ni kata kaponi abro dwaro mondo Ruth okonya gi 5,000 to kanyis Ruth December 31st ni Ruth by January 3rd manyina 5,000 Ruth be Ruth no jipanga koro mano kaka mana chiela riade kuom kaka wanyalo punguza stress kujipanga pole pole iseng'eyo kaka in mokwongo accepting situation ma intie kikadwar bedo Ruth to anan Dora kikadwar bedo Mary to kama Mary ntie okanyal timang'o kata kaka yudo pesa oking'eyo jok masire oking'eyo samoro etiere kod sponsors makonyo ne nyithindo tini dwa ni mondo midonje gik ma
ng'ato timo. Kelo wa wach machielo ni rom kama intiere kopogore kod mano kik ipiem gi jomoko ikeni ng'at mipiem godo no en ochal nade kata obedo nade seche ma okipiem gi ng'ato inowuona iboduoko chien weche mag stress ma ang'no mi okininde yo makare ma seche ma okininde yo makare bro kelo ni dangni mag paro. Manadier. Ne wantiere kod gimoro moluorore kama ber mabede nyiso kaka ng'ato onego bed ni nindo kod seche ma onego bed ni oninde. Adwa ni mondo mi wakete kwasekete tipo pimonwa gima timore okang' kokang' nikech gima watimo kama duong' nyakwara Mungi Ajwang'a watemo geng'o dangni mag paro nikech dangni mag paro kelo ga midhierni mang'eny mokalo e kit ngima ma bende wapo mulo matin nono sleep cycle mulna kama tin kod gima timore okang' kokang' gimomiyo okang' kokang' en important gimomiyo kapo nono ni okolweyo makare to nyalo kelo ne ng'ato chandruok. Wachak kod N1. Okay. Kato bedi bro mulo nwani N1 ni onego beno dhi kuom seche marom nade onego beno dhi kuom dakika di tango matimore N1 N2 kamano nikech aneno ka to kendo beto ng'enya moingo giduto te. Oingo giduto te. Ero kamano. Koro sleep pattern ni okni nitie kaka idhi ng'eyo notimore. Ma en mana ranyisi lakini okinyal ng'eyo sami nindo okinyal ng'eyo notimore lakini ma en mana ranyisi. Koro N1 kwachako gi N1 mano kama koro dendi osewinjo ni kora jony. Mano koro dendi osewinjo na jony signal oseor ne melatonin kocha. Melatonin nowacho ni en hormone ma konyi mondo inindi kendo mondo inindi tinindi mondo yue. Koro N1 en kama dendi osechako jony. Koro kidonjo N2 kae en melatonin obiro to pod en gi vikwazo. En gi vikwazo nong'iyo ni file mane mapokolor nikech koro timo filing dono kaka program ko tieko gato ji timo filing. Koro mano buongo ni tieko program of the day. Koro ko tieko program to timo filing. Koro ka in gi weche achiel ariyo adek mathoth iyudo ka filing ni ok tiekre. Emomiyo ineno ka light iluonge ni light sleep. Kae en tuni ibudho kae. To kipo to en so chiko. Ibuok so chiko. Ineni winjo kiol ikaw simu. Okinindo. Mano nyiso ni ichung' kar light sleep kata N2 kanyo. To kapo ni itima achiel ariyo adek mane wawacho ka tiyudo ka by the time mikadho N2 kar light sleeping ka tidonjo kar deep sleep. Kae ma koro jomoko chako twaro. Jomoko koro chako leko matin iyudo ka lakini leko ok donj kanya ahinya. Lek donjo kachacha. Lakini kata N2 kae pod inyalo leko gik motimore godiochieng'. Ok ni leko gi obwongo ni timo gi nade keto gi replay N2 ka kichopo N3 koro obwongo ni chako shut down. Dongere luongo ni you're no longer in control. Kanye mido ka jomoko layo kata yudo ka jomoko chako twaro. Koro kodonjo e REM iluongo ni rapid eye movement stage mano kama koro inindo to nao obwongo ni nyalo kata access gik mano timore chon ama kanye mido ka joma nigi meche moko mag lek ka bende kanye moyude lek moro kiny kochiewo gokinyi to nyalo paro lekno kaka kama ne entie kaka notimore kaka nochakre gi kaka norumo. Koro mano e kar rapid eye movement stage kata iluongo ni vivid dreaming stage. Koro kiyudo ngamo go through this process successfully kochiewo to winjo ka dende ogonyore obwongo ne onge gimiluongo ni mental fog manyiso ni ochiewo sano lakini pache is already en gi paro mang'eny already e pache. Koro mano e sleep cycle. Nyakwara Mungi Ajwang'a wabo make kanyo gimomiyo wabo make kanyo nikech seche ma intiere kod dangni mar paro samori chako nindo koro kang'eyo kidhi chake N1 kendo samori chako nindo saa 4 5 6 idhi chake cycle no to bedi bro tieke duto te ponono ni okitieke duto te kaka dwarore ang'o matimore dendi. Nyakwara Mungi Ajwang'a ka uyoyo ka waduogo to wadhi nyime omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudo.
Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Donje piny manigi nyadhi kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansilfos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Nyakwara Mogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo ichopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich, tudhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwakelo ni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye. Mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Hera manentiere kinda kae gi parien gi moserumo. Na msikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele siasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja. Jatend piny William Ruto onyiso jatend DCP Rigathi Gachagua mondo hore mos kendo nigi radi e yiero maduong' ma 2027 tok loch DCP e yiero ma Olkalau. For the avoidance of doubt, this by-election marks the death of UDA in this region. William Ruto knows it, and we are aware he is already scheming. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua ogolo siem ne jatend piny William Ruto ni yiero ma Olkalau ne en ranyisi kaka gwenge ma masawa ma Kenya digo ombulu e yiero ma higa manyien. Aora riwani vijende wete na nyocha puro kenda lot michama ikarachuonyo ka te nyocha wuok e riwa ka. Koro biro ringo kuma ne ringe. Omiyo wabiro pidho lot boma nyocha wachamo ka. Nyocha wapidho sekuma. Jodak makak dhimu e West Karachuonyo oyudo fuong'ruok tok gund mar aora riwa manobaro yo kendo rocho pur e gwengego.
Penje laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ponono ni ng'ato ne chiwo. Kato bende biro nyisowa gima timore ka rapid eye movement ka ponono ni ok yudo thuolo mar bedo kode yo makare kinyne. Ang'o madhi timore kit ngimani? Ka en ng'ama chiewo ahinya to mokwongo nyaka wang'e ang'o momiyo odang'ni sanindo. Chiemo moleo, oyieng' ahinya. Oko exercise. Kata kowuotho maber, ang'o matimore e dende nikech iluongo nade puodruok gotieno donge. Puodruok gotieno ikelo gi gik mopogore opogore. Koro mano nyalo nyiso no omoko en tu kae. Koro kapo ni ipenjo ni ng'ato kokochopo e rapid eye movement stage kanyo kokochopo maber, to ang'o matimore? To mano nyiso ni ko manage mokadho mochopo kae, to nyiso ni obro leko yes. Lakini kochiewo to onyalo sineno lek moro makilek inindi chiewo to na leko. To kanya paro gima leko lakini leko to na leko. Ama oleko lakini onyalo paro na neno ng'ato orwako law ma blue kama to ng'ane ne chal kama. Onyalo mana kwanya achiel ariyo adek moko e gik mane oleko kata gik mane timore e lekno. Koro that one nyalo bedo at N2 kata N3. Mano nyiso ni o combine the two, okonindo makaka dende dwaro, lakini kochiewo gokinyi to odhi winjo ka kowuok e kitanda, odhi do ka wuok e kitanda tek matin, odhi do ka dende ojony, pache winjo ka okwe lakini oken kwe moro kako odwaro cha, oyudo ka gik moko nyalo miye stress matin, lakini ng'amochopo e deep sleep kata N3 kae nyalo manage stress mar the day, but ng'amo ogik N2 kae ng'ani dhi bedo ng'ama chwanyore mapiyo, ng'ama ok nyal handle stress e yo makare. Iyudo ka weche matindo ma yudo wa pile gi bedo overwhelming ne ng'ama chal kamano. Koro iyudo ka ochwanyore piyo, en ng'ama onge mor, ama ochako bedo mamor around saa 4, dende chako gonyore around saa 4:30 kadhi saa 5, to kochopo saa 10 to chako shut down kendo plateau, koro odok kama kendo, koro en aina kama. To nitie jomoko ma bende ko ginindo ko orem ka light sleep ka to eno cruise en ga en mana kamae, onge gima more, onge gima chwanye, niko tu ivutu. Samoro tiene ng'at maneno chero nigi lak seche gi wamulu kata weche mag sleep hygiene, nindo sebedo ka chande, seche manindo chande ni tiende koro konyal bedo productive kata ngimane ok nyal dhi nyime e yo makare. Lokruok mage ma ng'ato nyalo keto kit ngimane, samoro kaka ni wacho ni weche mag simu maneno achiel kuom lokruok magik mok ng'ato nyalo kawo. Kato bende ni lero nwa kata weche mag wuotho matin kata exercise matin, imulo nwa kata weche mag chiemo makare. Koro wadonjore kor ka chiena kata kor ka nindo koni, lokruok mage kata ng'o gini monego bedi timore ka mondo mi obed kar nindo makare makidonje tunje jaka dendi relax, dendi gonyore kendo nyalo nindo e yo makare. Ruth penjo maber to yiena monda awach kae. Gima miyo joma nie keny sana koso nindo en nervous system. To nervous system ni en central nervous system e engine mar dend dhano. Koro nervous system ni en supporting engine mondo mi wang'e kama gini ai monde. Koro sama nervous system ni detect kata yudo ofumbu moro ni kayo ken kama safe, to kinyal nindo kata iluwa hygiene systems kate kata igol simiket kando, ichiem chon, itim exercise, iwuothi, kidhi nindo to kibinindo. Jok mane keny samiro yudo ka gimoro nitie mano chwanyo to gini pok uwacho, pok usolve, kata in gi wach moro e chunyi to gini ilinga godo. Koro samidhi neno jaodi kata chiegi, jaodi kata minodi, to kine ng'ani ka ng'ama is a safe space. Samodonjo energy modonjo go kata kako donjo to obwongo ni oseparo ni immediately gichacha, kata mana ne wach moro mano wacho chon
kata gima notimo to pok nutieko. Ukawe kete buo kapet udhi mbele kama kawaida. Koro samudhi nindo to nervous system ni nikech samudhi nindo to dendi yueyo to bongo ni bende timango onego bedni ogolo ni gimiluongo ni GAD nikech pile pile samichio gokinyi to bongo ni is in control en kama emomiyo kiwinjo ka lach biro tinyalo control lachno nikech obongo ni is awake wawinjore nyaka kanyo. Koro sama idhi nindo to mano nyiso ni iwe controlling kama wawacho ni rapid eye movement stage kata wabed kar N2 kae. Koro N2 ni sami keta wi piny ni to koro files kachako yaore. The moment ma files kachako yaore, you already feel unsafe gi ng'ama ninde bathini. Koro once ni ng'ama ninde bathi okiwinjri godo no gimoro no chwanyou idwa nyise gimoro tilur kake wachi gimoro ni winjo ikia kake penje ama ntie gimone gubeni time odno to poko timre ti expect maybe no o use obwongo ne mondo ng'e ni gino nego timre. Mano nyiso ni udhu bedo kama space ma en ibodo ka eno nindo nikech oonge kanyo. To in mang'ama mako gigi ama in mang'ama gigi chando nervous system ni they feel ni ka is not a safe space so you cannot sleep okinyal nindo. Koro kwadok e penjo mani penjo ni en mage mwanyalo timo achiel adek mwanyalo timo mondo mi ng'ato nindi kata ka gik moko te timore maber lakini mondo mi kodok e bedroom to dhano nindi. Mokwongo kik inindi gi wache chunyi. Mano gima nyiso ga joma timo negi therapy pile pile. Sama idhi nindo gi wache chunyi ka wano achwanyre kodi to waninde bedroom achiel. Sama in gi wache chunyi anonge gi wachne chunya. Dongana dhi nindo. Koro in ma in gi wachne chunyi idhi thagri. Ok idhi nindo idhi puodri. Koro kik wanind gi weche chunyo. To kapok nindo gi wache chunyi kik wachni kapod rembi liet. Nikech ok idhi wache ama ok idhi gole kako onego bed no ok obi wuok maber odhi wuok ma kedo anga to chako kel weche moko kendo no chak medo tungni mamoko. Aneno ka sama yawa wangwa jalony Dorothy ok ang'eyo kwa nyalo kete yo machuok gima onego bed ni watimo chakre kawuono mondo mi wabed kod nindo makare. Kwa bedo kod nindo makare to wabedo kod obwongo moyo maber tiende niya dagni mar paro bende waduoko piny kikete yo machuok mokalo kata kinyalo kete points adek kende adek kik inindi gi wache chunyi. Kiki chiem moleo, kiki chiem aseka gotieno, kiki yieng' ahinya, kiki modh pi mang'eny sama idhi nindo. Simo kiki nindo machiegni gi simo, kiki nindo gi simo e bwo pilo, sime kok inyal sime to kete mabor kuchocho, kete on silence mode. Mogik kendo malong'o ahinya, jipanga ng'e ni in ng'ama chal nade, ng'e kama intie, ng'e kaka ngimani chal, mondo kik ibed ni idepend kuom ng'ato nikech kidepend kuom ng'ato, mano e chakruok mar chandruok. Okay. Kono ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Mbui nyinga Dorothy Omolo, Facebook, Twitter, TikTok, magote Dorothy Omolo. Keto puonjo mabeyo kachacha wasomo kanyo. Office ni Thika Road, Boot Safari Park. Koro ng'ama dwaro biro to nyalo book session. Namba 9 en 074 aboro abich achiel 000. Ero kama na nyanya kwara muge jwang wijo jalony Dorothy wacho kata weche mag nindo seche moko nind makare idhi bedo kod dangni mar paro ka intiere kod dangni mag paro dikelo tuoche mang'eny tuoche maluore mabende wasega bedo ka wawache chendo mar penj laktar ka gimoro amora manyalo miyo kinind maber kete thingi nyaka kendo dichieng' machielo makelo ni chendo ni luonga ni Ruth Otieno rito uru masane.